Toto kiwa chopera na nyathi magendo nyadundo anaol. Abine na yudo moro nyathi mahero mama. Abine na yudo moro nyathi mahero mama. Abine yudo moro nyathi mahero mama. Kuchina bende kia nyadundo nyadundo moro budo yehu. Ni makato tikoro riti nyadundo wanere. Kiera diri dugidal, kiera mama dugie, kiera diri dugidal, totiera diri dugie, mamira diri dugegwegwa, dugine mama toni. Kaparo Meriana Pachala, and Kaparo Toto Pachala, Sunday Sana, Paro Toto Pachala, Sami Paro Maribe Pachila, Sami Paro Maribe Pachila, and Kaparo Pesato Pachala, Kaparo Jaira to Chunya. Javera timina de shipon, Yisana timina de doli, Dara timina de nyalego, Yisana timina de nyalego, Javera timina de nyalego, Kaparo toto pachala, An kaparo jaira to pachala. Sama paro baby to pachala,
kanindo kenda mirimba nigo. An kanindo kenda mirimba nigo. Bechunyi gombaga wendo nyathima. Antozi ya kwa lewi. Bechunyi gombaga wendo nyathima. Kusaywa gijahera nama. Prince Kafaya. Kusaywa gijahera nama. Prince Kafaya. Nyathina ywa gijahera nama. Kusawega era mashanda. Kusawega era ma. Nyathina yuda era mashanda. Ajaberingi yona eri. Amburo wuda jingo. Bigini tiye karambanya nama. Wuda jingo. Bigini tiye karambanya nama. Nyathina nina nyisa ni era wani ukanuru. Yadina nina nyisa ni era wani ukanuru. Yamaro dunga nina kwiri ni era wani ukanuru. Semeni nyota kwiri ni era wani ukanuru. Yabere nyota dagi ni era wani ukanuru. Kafaya. Asatemo mama gina inga. Tony wuda we. Tena chunya. Ija era nyalego. Anija era nyalego. Maneja. Anija era nyalego. Tutara banya nama. Tutara banya ne. Bebira banya ne. Okada tuas. Bebira banya ne. Tutara banya ne. Tutara banya ne. Tutara banya nama. Tutara nyalmaro nyatina. Tutara nyalmaro nyatina. Prince Kafaya. Tutara nyalmaro nyatina. Tutara nyalmaro. Umari ano kapingi aonge kumepinga. Kafaya. Kafaya. Arikisho. Wapi makofi yake? Wapi makofi yake? Mani luongo ne Prince Kafaya. Yes, iluongo ne Prince Kafaya. Wapi makofi ya Prince Kafaya? Wapi makofi ya Prince Kafaya? Baz one kaindiga Juang Junior. Iluongo na Juang Junior kuonge yawe. Yes sir, asayawe bwana. Ose yawe. Bwana genangeti yogo. One kaindiga Roji Chogo. Aroji chogo. Aroji mayuak. Bang maendi. Ngena Roji wacho niya. Mine nyathina okabipado mine nyathina. Nango. Mine nyathina okabisoko mine nyathina. To ine wuono. Ane mine. Hey. Wapi makofi ya Roji Chogo ndani ya nyumba? Aroji chogo wuono Homa Bay. Wangapi wanasema tukaribisha Aroji? Ilungo na Roji. Jiadima rwaka Aroji chogo. Aroji chogo. Jiadima rwaka Aroji chogo. Ingeni nitie thum moro mabe nong'ego chon koja. Oje ni Kisumu City tururiru. Tururiru. Ma iluongo ni Umari chieno jemone mbele, chiene mineno to mbele miyoko. Kabisa. Kopo ni ng'ama oketie mesa no, ineno koluongo waiter,
Tukungo wuoyo go. Mano guok onge pesa ya mesa no choon. Dar chon. Ng'ama nigi pesa wei ni luongo gi midwaro. Wach gi midwaro. To kopo ni oluongo waiter to kungo kuodho ne wach. Miwuoyo gi waiter ni. Mano pesa onge kanyo. Kama ni donjo go. Kidwa ng'e kendo ni ng'ama nigi pesa, ng'ama nigi pesa ok luong waiter machiegni. Ok oket waiter machiegni. Mwenye ako na pesa ana shout. Owuoyo matek. Ana shout. Owuoyo matek. Nyako kidwa savo wa kwani wewe onge ng'ama ndika. Ok inewa ka. Mano guok nigi pesa ne moro. To ka kineno ng'ama hambo magoni ero gwelna waiter. Guok onge gi pesa. Mano weri go. En owuoyo gi waiter ne. Oketo ne ite. Mano guok onge. Kaso kiponi neno ka ng'ato osiepni moro ni ka to modho pi. En pi monyiewo. En pi monyiewo to kete mbele ne. To ok pi achiel. Gin pige ariyo. Iwuomra. Ng'at moro mineno ka modho pi. To madho soda. Watime nang'o? Kata jadel monte. Kaw simbi miye nikech kata ok imiye pod ang' nokawo. Odhi kwalo. Koro miye sama pok imer ni oting'ni. Miya. Okani ni. Kata kok imiye to pod obiro kawo. Pod odhi kawo. To kineno ng'ama madho inaji. En osiko mana ni baridi, ja energy. Predator. Magi jok ma kochopo saa 8 to wendo ne ok obiro. Koro en gi ngufu to kumotere ngufu onge. Ogoji. En koro ogoji. Ng'ama mer degoji. Ji wacho ni yawa joka nomer mogoji. Ng'ama omer dego ng'ato. Onge ng'ato. Ng'ama omer dego ng'ato mano ja energy. Omadho energy. Koro jatelo kik iluong energy mokalo 2 ka wendo ni pok obiro. Achiel kende. Aya, tukiongea hivi nataka team Aroji Chogo tafadhali. Obed machiegni. Tunazungumza na team Aroji Chogo tafadhali. Team Aroji Chogo. Ito kore ng'awe omari. Mine nyathina. Enda mine nyathina. Loko gi domani. Ane mine nyathina. Okabing'ong'o ne mine nyathina. Omera. Mine nyathina. Twende kazi. Aroji Chogo. Mine nyathina. Okabing'ondo boka mine nyathina. Pare ni ya omari. Ni bang' Aroji Chogo. To mondi wuodo mbei. Kore ka wan kago mondi wuodo mbei. Ombesli. Omondi sero tek. Sani ochako tuch gimoro niya. Lakini Omondi nowuondowa. Omondi wacho niya. Muwacho kuoma jo miriambo. Akonou ok ochuna. Ni ok obadhe. Ok obadhe to dhi nyaka e studio mogolo makawal. Winji ne. Omondi wuondowa kamoro. Ni sero tek. Omari setemo sero. Omondi koponi pod sero to en chien. Sani serowa. And adwana parni. Nyako mora man kanyo. Ang'e ni nyalo nena tiparo ni tija tek. Nyadende. An ayiega piyo. Aprocha. Kumaro moro minena ka an nono to ayot be. En kienyeji. Approach adhi yie. Just approach me. Adhi accept. Ng'ato nyalo neni to wacho ni umari gi kode ni. And expensive. Samoro kaka gine onge. Sera adhi yie. Seruru ma. Aya, twende kazi Aroji Chogo. Twende kazi kwake. Aroji Chogo, koro ani Aroji. Ini Aroji. Mine nyathina okabinya. Isakata bwana, isakata gini. Twende kazi, Aroji Chogo. Twende kazi. Podi. Aroji Chogo. Pek marataya, Aroji Chogo. Aroji Chogo. Mine nyathina. Subu. Pek marataya. Subu. Aroji Chogo. Aroji Chogo. Iluongo na Aroji Chogo. Pam. Tafadhali engineer mede drum ni aneno ka ne piny kasto goyieke ni volume nene piny. Ukete malo. Bikae chorika engineer. Ukete mbele. Engineer volume mar gini ni piny ahinya mede engineer. Oting'e malo. Shikilia. Make. Baba to in ere kumichuoe mari ni wireless. Ere kumichuoe sitima. Twende kazi. Kama winjore. Twende kazi. Aroji. Osiep Gladys wanga. Aroji. Ma wuone makayo.
Bas, arodi chogo kao pap sani ende. Oh yes.